Machakos. Yes. Koro mane kama tungni udhi uwuoke. Yes. To bura mane koten mane kara? Ma koro chungo gini kendo. Yes. Kanyo ka Deputy President Professor Kithure Kindiki wacho ni nitire court injunction. Yes. Magini koro kaka executive gin gionge gini. En gima nie purview mar judiciary. Nitie Buche ariyo. Nitiere Augustine Muli kane High Court osegoye oko. No appeal. To the Court of Appeal. But en moko miye order. Oonge gi any conservatory order. Iluongo ni conservatory order. Oonge gi order matamo reta oro nyinge. Kech ingeni High Court no chiwo order. Ni Azimio oter nyinge to Parliamentary Service Commission within 48 hours to nying Koki Muli nyaka bede nyinge go. Koro ngeni mangiso ni Koki Muli no win maber e High Court. Koro Augustine Muli no the Court of Appeal. However, eno no koyudo order to stay the same. Koro Wiper no comply with the court orders. Kecha Wiper's advocate Arnold Oginga is my friend, and we have always compared notes. Negi comply within the 48 hours. To Parliamentary Service Commission, no the on in the class ma sao chopo ma ngato di Kiambu. Ngamiluongo ni Boniface Ngugi. Boniface Ngugi no the Kiambu more file another case on this election panel on the basis of people living with disability under Article 54(2). Article 54(2) ni owacho ni state the one mantie kanyo in state piny owacho state ni nyaka bed gi some very progressive ways and magi nyalo ensure ni appointments appointments and election of public and this appointed and selection officers 5% nyaka bed people living with disability. Koro ngani kano de Kiambu before Judge Milong ni Dora Chepkwony. Dora Chepkwony issued an order to Parliamentary Service Commission ni kik gitere nyinge go ne president for appointment nyaka chieng' moro case ni room. To room case ni be okongere. Room case ni ongere ni kech koro I'm told ni gidhi bedo gi 25th gibiro bedo gi January. Gibro bedo gi ruling. But ingeni an gadiere ni kata on 25th no kapo ni Parliamentary Service Commission ochako dhi on in the class kopo ni kata giyudo gi win this case to pod ngato bro appeal. Ineno ngato bro appeal. Nikech gimomiyo wacho ni ana paro ni Parliamentary Service Commission emosebedo ka koro ninde class ahinya. Ineno ka kane gi jogo wuok PPDT. There was an allowance of 2 weeks. Ne ok gine kech PPDT no chiwo their verdict in September tarik 10 dwe moro chiko to ngani no file case ni endi dwe moro 11 ka. You can see that allowance. Negin class kabisa. To gima kama no setimore Victor. A last selection panel LSK bene nigi sidane. Mondo ne yier ng'at minyalo paro Havi makoro ndiko barupe mang'eny ne keche judiciary. Yes. Kanen president mar LSK. Rito LSK notamne nitie tungni kabisa. Negi yuare gi the executive committee CEO mar LSK. Ma mondo negi winjre ng'at mane dhi represent LSK a selection panel mar Makandacha was a very big problem. Koro gima notimore en ni joka no yiene gi dhi mbele